Oyoro nyakora moke juang kino machiegno. Kinyi makono, kinyi majaber, wantiere kar kae, nonro ma gazet chako sani. Ichio nade, kinyi makawuono wadaranga ne gik mondiki gazet mar The Standard, gazet mar Daily Nation, kaito bende warango gi e kanyo ni gino giwacho gi e yo machalo nade. Mano ikini montiere kodi kar kae, mano gazet montiere go kae wacho ni Kenya's Bold Newspaper. Mabendo da bedo kanyo ka warango achiel kachiel, kaito bang'i gazet mar Daily Nation bende ondike e yo machalo nade, weche mag jong'anyo odiochieng' manyoro. Kaon tarik 13 dwe mar 7 higa mar 2023 machiegni. Nyinga Cleophas Oluoch, mano ja Kisumu kanyakwar mokeo nyaka chango. Jonyalenda yaore uru kinyi makawuono. Nyoro no bago tugo. Wacho ni tuka dhula ne umoko mana Western kanyo. Owuoro mano pap nobedo kanyo e kinde mane ji nie ng'anyo. Wan ka ukinyi makawuono kod jafwambo wadwa mabende ntiere kae e Nyakalondo mar Ramogi Radio. Sani be wakwale odiochieng' moko ari adek wabiro e Ramogi TV ka koro ntiere kodwa achiel kachiel Solomon Atito Kafaya. Oyawre Janyalenda. Tio. Achiew. Tio maber. Imbi kwe. Akwe. Okinyi makawuono gazet wacho gik mopogore ka. To nyinge magiloko. En mana Day of Chaos, Daily Nation koni, The Standard bondiki Day of Chaos. Manana gige lweny. Showdown nti karka. Tie gazet ariyo manogo kawuono na wana nochaka ne gazet mar The Standard mondo ranga ne weche mantie kar kanyo. Kaya to bende kama tieko wadhi achiel kachiel mondo mi waranga ne gazet mar Daily Nation wacho nade. Donge. Aya, wachaka ne kae kod gazet mar The Standard. Mae gazet mar The Standard nyakora moge juang to gazet mineno kae. Mae nyabedo gazet miuso bure Nairobi karka. Kaya nyabedo mae gazet miuso oko mar Nairobi. Wacho ni nitie chenro mopogore. Wacho manyo jo Standard mondo gimbe gikonwa digito mek gipango gi yo machalo nade. Inyaneno ka gazet mantiere kata picha mondi karka. Inyaneno kanyo thor wach nitiere ka maduong' ahinya. Iwacho ni protests and paralysis mago mantiere kar kanyo. Mineno karka opogore gi gazet mantiere karka. Yeah. Koro gik magilose en mana macha. En achiel. En mana mar jong'anyo. En mani koro headline ema koro iuso kuonde mopogore manyalo donjo gi kumitere. Ibiro kata ka Kisumu samoro koro ket headline mopogore gima mwaneno Nairobi. Lakini gima gilose tachiel. Mae meja bedo ni gazet man Kisumu koso man Nairobi ka amarange margi man online kanyo. Maji online. Omepe kate ite mar 2, ite mar 3, 4, 6, mano mar 7 kod mano mar 8. Kaka machielo weche moko mantiere kar kanyo jatend pinyno mar Iran obire pacho ka gi wacho ni bag of goodies obiro gi ber mathoth ne jo Kenya mane kinde magintiere kar kanyo kachiel kod ka weche go mago mag kao okumba mag thieth mikache weche go mag ohala mago mantiere kar ka. Wachak gite mar 2 kanye kama ntiere weche mapek ahinya mabende koro iloso odiochieng' makawuono gin gik mage manobedo kacha odiochieng' no manyoro mano waranga ne kanyo e ite mar 2. To kata kamano yo mantie kar kanyo iwacho odiochieng' manyoro gik motimore agin gik moko kaka bich madongo mago kama gintiere kar kanyo. Kiwinjo kanyo ni Raila Odinga koro ne ochungo ng'anyo mano kata romo mar adhai monego bed ni timore Kamkunji. Mar 2 ntiere kar kanyo ka Raila Odinga bende wacho ni ntiere jonjore makoro bende ogolo oko mondo mi otimre nade mondo bio chiel kata joherage gi magina achiel kachiel. Waranga ne kanyo ite mar 2 mae wach mantiere kar ka. Mineno malo kae en apayano manyien mano mar Nairobi Expressway. Mae kaka ne oduoke mobedo ino ka maua man kaka ka ino ka agulu ogore piny otore lo kirore jong'anyo ntiere kar kanyo. To kata kamano nitie weche mamoko bende ma politie kar ka Kafaya minyalo neno pichni mantiere kawuono. King'iyo kaendi pichni gi eki nyisi kaka nyo gik moko chalo. Nitiere kuonde moko ma nyoji igi owang' ketho e gik mopogore. Nitiere kuonde go ma bende nyoji odhi adhiya ng'anyo moro mar koso tiyo. Kuom ranyisi king'iyo kaendi mar Nyeri Town kata boma no endo ma Nyeri nyochopo kama koro ji jogo eko matiyo e sekta mar weche mag transport. Drivers koda conductors gi koro nye onge matatu magidwano ringi gine makoro ne gitugo tuke gi mopogore bus station kanyo endo. King'iyo kuonde mopogore bende nitiere kuonde ma
pichni manyiso kaka Nakuru kaendi nyiso kaka nyo iwang'ruok gi gik moko kod rakruok gobila mago mantiere piny kar kae gazet ka ng'irange piny kanyo nitie picha moro man Nakuru minya bedo kanyo kineno nyokora moge jwang' magi derepe kaachiel koda ka jogo matiyo matatu magi manyeri negi chikore mago nya bedo kanyo kinyalo neno kanyo jok machikore makane nitie gwenge ma Kisumu mano chako kanyo kod Tawer wacho mana ni say no to high cost of living mago jok mochake kanyo kinyi mang'ich mana sama ne giti kanyo ka iwuotho e county no mano ma Kisumu koro aparo ni ei gigi te nitie joma ne timi mamuol to dog lokore mago eko mag lweny aparo ni gik makelo magi mamiyo koro gigi kilokore gik makoro girakore gobila en ni kobila obiro mar mondo mi oriembre kodgi apa ni magi gik ma iyudo ka miyo kata mana ng'anyo giki kata ne ochake mana mamuol manade to lokore gino endo mabedo koro ka gima jok mang'anyo mamuol gi neno obila kaka jowasikgi koro ma ibiro yudo ka samoro gibare kite mamiyo kata king'iyo picha mamlolongo malo kanyo Quickmart supermarket oto kidi gi kuk makamago eko ok ni jogi kinya ne bayo kidi mondo to supermarket to giba kidi nikech obila ne lawre kodgi kuom mano aparo ni gik mathoth ahinya koluwore koda pichni gi eki temo nyisowa ni kata lung' mana ng'anyo nendo mamuol to teka ni jok mang'anyo gi eki oseneno obila to nyaka rakruok moro bedie nyakora mag jogo magi pichni mantiere kar kanyo atagi mana pichni mogik kar kae bende ka inyalo mana neno pichni mogik mantie kar kanyo mano matimore Nakuru ino jang'anyo no chikore kanyo wi mach mano makoro wang' kanyo wi tile kaka machielo kanyo nitiere oganda mapod nitiere kar ka iwacho ni mano obila pod obayo iro no malungo wang' kamachielo kacha nitiere jo ng'anyo mantiere kacha apano mano ma Kisii Migori mano bende ng'anyo matimore odiochieng' manyoro e counties wa makaluo Kisii no nene kacha Nyamira ne gintiere e kuonde mopogore opogore iparo nade Cleophas ka ponono ni oluong ni wadhi bedo gi ng'anyo mamuol to piny owacho bende oro obila to obila onge koda lodhe ka obila onge koda tear gas gionge koda bonde e lwetgi gibira gi shield cha ma inyalo mana geng' godo ji ni kik uchop ka be iparo ni ji nyalo rakore gobila awanya bedo gimoro mamit neno yes koro aparo ni kata South Africa king'iyo onge gimoro ni obila biro kod ginene gik ma nyiso ni dwa go ng'ato aparo ni mago gik monego bed ni piny owacho ng'iyo komakore koda weche go eko mag nyayo ng'anyo mamuol mar mondo mi ji obed gi ratiro margi nikech kata mano obila gi gimbe gin mana dhano gimbe gin tiere koda familia mabe nyayudo ni kata samoro ng'ato nigo wadgi ma eno protest wadgi obila kacha to pod ogo magi kidi mohiny nyakora moge jwang' mage moko kuom weche moko mantiere nyoro Suba Churchill County kod Ramogi TV wacho ni curriculum kata gigo ma ipuonjo obila kiganjo bende onego bed ni mede gik moko wacho ni kaka onego bed ni gitiyo gitimo tijgi e kinde mag ng'anyo kaka jopiny bende nitiere onego mednegi e lony ka gintiere kar kanyo wadhi ane ite mar adek mano kama gintiere kar kanyo wacho kanyo koro jad bura mano ma Mbeere North ma bende koro chopo kacha e od bura mano Godfrey Ruku ma bende koro owacho kanyo ni nitiere paro mar chik ma odwaro owacho ni koro mano en draft mano mar bill mano ma owacho ni counter protest kata dhi bedo kacha ka temo ni ere kaka inyalo duk chien weche gi mag ng'anyo bende ma dhi bedo gimoro ma irwako e yo makare ong'e maber ni Kenya Kwanza en kod kwan makare ka nene kar ka ma gik moko ma onyalo bedo kacha nowacho to achiel kuom gi wacho ni onge gik mantie iye kacha ng'ato onego bed ni ting'o oboke moro amora placards go kata speech kata kower owacho ni ka en achiel kuom yore minyalo wacho ni incite hate kata ka dipo ni iwacho gik moko ma opogore opogore gin gi kwan e od bura jo Kenya Kwanza gi po ni omiye thuolo ma okadho wadhi chopo kama chalo nade ka oganda iwacho ma ikore chike madagayo ng'ayo dok ing'e ni gima samoro ji mathoth ok ong'eyo seche ma gintiere koda power kata teko e lwetgi to gidwa ni gilos chike go eko ma samoro konyo gi seche ma pod gintiere yani kinde moko biro chopo chieng' ma ok en jaod bura manie sirikal onyalo bedo jaod bura manie opposition kasto ibiro yudo ni chuno gi ni nyaka gidhi e ng'anyo gimbe to ka dipo ni chik mane okelo ma opuodhi ni onge ni kata kaka kuma wacho ka magi wacho kaendi ni inyalo tweyi higa achiel ka dipo ni oyudi omaki ka in ng'at nendo mane nie ng'anyo
ng'anyo nie chike mapacho ka koro kochopo chieng' ma samoro en ma koro chuno ni nyaka obed e ng'anyo to make mowach ni koro chik ni endi ma koro watiyo omaki kendo idhi dhi higa achiel jela kaluwore gi chik ma kama obiro yie iwacho ni chik milose ni machak biro duogo kae ikech sani to lose ka pache moro neno ne niya bobede sirkal gubo bede sirkal wadwa deal gi jok maonge sirkal gi haya nikoro moge jwang' paro nitiere kar kanyo somego e ite mar adek ang' ing'e kanyo e yo mathoth bende ka nitie weche mathoth e ite mar ang'wen kanyo mantie weche moko wacho kanyo ni trail of destruction kethruok mag mwandu lal mar ngima kaachiel kod joma yudo hinyruok ka gintiere kacha alwora ma counties ma Nyanza koch kanyo ni ji ariyo koro nodong' kanyo kod hinyruok mano mar magina mano bunde ma bende nochielo joma moko kanyo e kaunti ma Kisumu kod Migori ji ariyo nitiere kar kanyo kaachiel kod ka ji mamoko bende mane omaki wacho ni counties mopogore opogore kaachiel kod sub counties mokino Kisumu, Abei, Kisii, Nyamira, Bondo, Ugunja, Migori, Rongo kod Ahero nitiere kar kanyo kaachiel kod ka weche mamoko mapod nitiere kar kanyo mago motenore kod ng'anyo iwacho ng'anyo mag joriemb matatu bende nitiere kar kacha ka ok gidwar ang'o weche go mago mag refresher course kaachiel kod ka yudo license gi manyien kaka joriemb matatu ka koro giwacho kanyo ni mano en osebed kata ka ithiro ratechgi mano kod duol ni mano mar NTSA en ng'anyo mano mako kuonde mopogore opogore ahinya odiochieng'no manyoro Nakuru bende ne nitie mano ok owe gi chien ing'e ni ng'anyo ni apani gima bende wanyalo wacho ka en ni ng'anyo ni onge gimoro wang' ni ng'ato biro wuok oko wacho ni ne nitie Kibera gi Kisumu nikech king'iyo Kitengela king'iyo Nyeri ok apar ka nitie joluo moromo manyalo modak Nyeri manyalo wacho ni gidwa ng'anyo Mlolongo kata Nakuru Emali magiloke obed kama Mombasa ginigo e Busia kwa hivyo ne nitiere kamoro amora Garissa bende king'iyo kata mana jogo eko ma gin jogo eko matiyo tijego eko mag transport matatu operators gi moko kuom gigo eko mane koro miyo gi ng'anyo ahinya en wach mar duoko gi e skul en wach mar duoko chenro nendo mar neno ni giyudo obok mag riembo nyamburko kata driving license manyien ang'o midwa migi driving idwaro ni mondo gidog kaw driving license manyien ing'eni magi gin yore go kuma samoro piny owacho chano godo mar mondo mi oyud godo pesa kuom jopiny e yo moro machielo indirectly nikech idwa nyisa ni maendi en yo ka ng'ato bedo gi driving license manyien to koro mano dhi miyo koro ajali dhi dok piny kumano aparo ni ndio mane kore to pod gwegwe yes pod timo ket nitie kara joma kawe ma osetiyo kata mana kod igni maber ma inyalo wacho ni ng'ani to pok nitie gik moseneno mang'eny e ndara monyalo reso seche ma ajali otimore kata gima nyalo kelo ajali to pod iyudo ka ajali timore atiyo mano miluongo gi ajali kuom mano aparo ka nitiere yo moro ma samoro ne migawo mar weche go eko mag wuoth temo mar mondo mi olos godo pesa to ginyalo manyo yo moro machielo mopogore koda magi ma dhano nena ni kaendi to aparo ni nitie kaka pesa moro idwa nogol kuomwa kata idwa nochok kuom wa kaka drivers kata mana kaka conductors to kod gik ma kamago eko nokoramo gi jogo mano kan kar kanyo ite no bende piny kanyo ka irange nitie weche go mago mag jogo makedo ne ratiro mag oganda ka koro iwacho ni mago rights bodies koro wacho ni ng'anyo mamuol monolose cha Kafaya bende nitiere kar ka iwacho ni jogo mondo mi ochwal arita e yo makare ne jogo mantiere ng'anyo mamuol ondike kar kanyo ka ino kanyo jogo ma oteno kanyo mano report ma bende ochiw kanyo kod Amnesty International kaachiel kod ka Civicus mano mantiere kar kanyo wacho ni people power and attack 2022 bende koro wacho kanyo jogo mosebedo kacha katimo ng'anyo e yo mamuol ka giywak e pek mar ngima bende osebedo kacha ka yudo monyo kowuok kuom jomo opogore opogore ma koro nitiere ka koro sani wacho ni county pinje mopogore opogore maromo kacha 20 kod 7 ma bende koro sani nitiere kacha kod wechego ma duoko piny ratiro mag oganda mondo mi onyis gigo ma gidwaro e yo mayot kata weche mawacho mag expression kod mano freedom mano mar wacho gigo ma gidwaro ni mondo timre king'iyo kata mana jatend migawo mochung' ne weche mag arita ma bende en ng'atno endo man gi lony kabisa weche go mag chike Kithure Kindiki professor yes wacho maber ni ng'ata nigi ratiro mar ng'anyo
tek ni okete ng'anyo mamuol. Gima ber en ni en jatend migawo mochung' ne weche go mag arita. Ko ang'o manyalo timore modhi marach ka dipo ni olandi kata Azimio odhi okwayo oluwore gi chike modhi owacho niya kiny kata tarik makama wantiere kod ng'anyo, miwauru obila mar mondo mi odhi otimwa nade, omiyo chiwnwa arita mondo waber gi ng'anyo mamuol. Iwinjo? To gitimo kata otim atima gima ineno natemo wacho kaendi mar kono obila ni wadhi uru e ndara, wadani udhi ukow jogi, udhi tochwalo ywak gi kama. Iwinjo? Ma kik uting' kata mana luth moro amora manyiso ni dwa gori gi ng'ato, kik iting' tear gas, kik iting' kata mana bunde. To gimiting'o en mana ng'owa okumba cha. Iwinjo? Koro kisekawo oseneni kiting'o okumbano, onge ng'ama biro gore kodi. Be mibiro yudo ka samoro onge gimoro ni ng'ato jomoko ni e iye kaendi ma bende ng'anyo to nigi paro moro mar dhi monjo kata duka ng'ato kata mako ng'ato to gimayo gik ma ng'ato ni godo. Kata obila nitie kanyo mar mondo mi oritgi. Koro mo penjo maduong' anya mantiere kar kanyo wadhi ane e ite mano mar auchiel, mano kama wantiere kar ka mondo mi warange ane wacho kanyo ni public transport koro grinds to halt. Wacho gik mopogore opogore anya motimore odiochieng' manyoro ng'anyo kata romo ma Peter Munya nitie kar kanyo, nitie Jeremiah Kioni, picha mantie kanyo ite mar auchiel ne gintiere kacha iwinjo e gwenge go ma Meru kama ne obila bedo odino negi hotel kata bang' ka giwuok githurore mane apiko ng'ato kaka apiko mare to ng'wech wuok wacho ni ok odwa rito gima dhi timore ka. Kata kamano ne gintiere oko mondo migire oganda jo Kenya moko e ng'anyo mano bagi konde mopogore opogore. Mae kaka nochalo kanyo nyoro. Peter Munya, Martha Karua, Jeremiah Kioni kod jotelo mamoko mantiere kar ka. Aparo ni kaluwore gi aparo ni bende ng'anyo ma osebedo ga chien kacha chande ji osebedo ka nyiso kweth mar Azimio ni gini endi osebedo ka neno marach ni en mana Kisumu, en mana Nairobi e ka kuonde mopogore opogore to ok wanene kuonde moko. Koro aparo ni okang' kata paro manyo gibiro godo mar neno ni jotelo ma dongo gi odhi kuonde gi e chenro nendo nikech gini endi diyo ng'ata ng'ata kata ibed mana ni samoro in ng'ama ni piny kata in ng'ama ni malo nyaka iwinje e yo moro. Ma endi apani bende nyo nitiere kaka okelo confusion kata wanyalo wacho ni chochni ne piny owacho komakore koda weche go mag oro obila kuonde mopogore opogore. Samoro ne giparo ni samoro jogi ekite jotelo gite dhi biro Kamkunji to ka ji chiewo to yudo no paranya cho nitie Busia gi Wajakoya. Yes. Koro ing'eni bende kata kaka koro organize weche go mag chwalo obila kuno mapiyo bedo matek. Apani magi ne gin okenge maber. Mantie kar kanyo wacho ni weche go mag ng'anyo bende pod nitie kar kanyo e ite mapiny kanyo iyudo ne kanyo ng'ato achiel ne onegi ka jamachielo moko bende ne oyudo hinyruok mopogore opogore mag counties mago mag Makueni kod mano mar Machakos kod Kitengela e kindego mag ng'anyo ma bende noserango kar kanyo kachiel kod ka oganda ma bende koro kendo ratiro mag oganda kirango kanyo jogo mane nitiere kacha mane nie ng'anyo kaluwore kod weche go mag medruok mag nengo mag ngima. Waneno mago mane nitiere kaunti ma Mombasa, nitie mane nitiere kaunti ma Kilifi, alwora kanyo ma Malindi, nitie jok mantie Pwani University ma bende ne olor apaya kar kanyo. Jogo mane nitiere kata wacho ni Voi Nairobi Highway bende ne olor kar kanyo e gwengo mag Mariakani bende kiwacho ni kanyo CBD ma Mombasa bende ne ni mana gi kwe nyaka ne obila ochako donjo kar kacha. Koro gikono obila ni warango bedru abede akicha gigi duto motimo wantiere kae kendo waboro mana nono gi moro makare e ite mar abiriyo nyaka Ramogi Jwang' sigana ne pod nitiere kar ka kang' wanyalo yude mana achiel kachiel mano malo kang' wanyalo mana yude wacho kanyo ni ex governor arrested. Aya matatu ni bende koro medore kar ka mano nitiere wiye kar kanyo mondo mi yang' wayude kobiro ma gavana machon ma Laikipia Nderitu Mureithi ma bende koro make bwo ndalo ang'wen koro semake didi dere abich nomake nyoro nomake gima tie kar ka en ng'anyo e wi pek mar ngima ma bende ne otelo ne joma nitie kaunti mano ma Laikipia omake kanyo kachiel koda ka mane laro koma od bura mar Laikipia West mano Sarolin Wanjiku ma bende nitiere kar kanyo. Sarolin Wanjiku ni bende nomak chieng' tich abich koro giduto chak nomak gi odiochieng' manyoro kachiel koda ka jotelo mamoko mantiere kaunti no mano ma Laikipia mane nitiere ng'anyo
ma odiochieng' no manyoro. Pora mana kimako gi nowacho ni kinde gi osemana chako. Wacho ni freedom podi gitemo manyo. Okora moge jwang' weche mantie kar kanyo. Raila Odinga bende watieke kanyo gite maraboro kafaya. Wacho ni kar kanyo kangwa watieke kar kae wacho ni Raila Odinga nyoro noloso kod ji mopogore opogore, nowuoyo kod jofwambo kod piny mangima ka koro wacho kanyo ni nitiere goons kar jonjore ma koro bende notim nade mago mane okaw kod piny owacho mano mondo mi ochop kacha mondo mi oketh rally margi mane ite maraboro. Gazette mar The Standard mano ka wantiere kode kar kanyo. Iwacho ni Azimio accuses Kenya Kwanza of hiring goons to disrupt their rally. Ma en gimoro mane owacho odiochieng' manyoro kanyalo nene kar ka jotelo mano tenre kode nitiere Mwangi wa Iria, Otiende Amollo, Opiyo Wandayi, wano ng'at moro tung' kacha ochalo achiel kuom jod bura ma bende nitiere kar kanyo. Kata kamano en bende Suche Oging, kata kamano gin jok manitiere kar kanyo mane twak dhi nyime. Aparo ni ing'eni samoro ji penjore ni to ong'e nade. Ing'eni samoro bende ibiro yudo ni gimbe gintiere koda maling'ling' mamagi. Owacho kanyo ni intelligence. Yes, manyalo nyise ni gima kama to osechan. Koro kata ka dipo ni udhi tim, udhi godo mbele, to dhi uru kutang'. Koro but ginotimore ni bedo ni ne pok owuok kata mana oko no, ne pok ogolo wiye oko. To tayari gik moko ji ne osechako nyiso ni gin ne giikore ne chenro mag timo ang'o ng'anyo makamagi eki. Koro aparo ni notimo maber kuom koso chopo kata ka mkunjnendo nikech gik mathoth ahinya maricho dinotimore ma ibiro yudo ka samoro nyalo bedo ni en gima samoro ne inyalo kata wach ni en emokelo ibiye oseyo ne wiye. Kuom mano aparo ni ne en mana rakruok koro dong' e kind obila gi japiny. Koro moge jwang' mane makelo e giko mar gazet kinyi makono gik moko nitiere mathoth ahinya kar ka kirango gazet mar The Standard oge kanyo. Kenya Morans focus on taking right shots to the semis. Mago jogo ma jo basketball kanyo nyalo winje kata yo makare. Nitie weche mag tuke makoro sani bende nitiere kar kanyo. Ang'o yud thuolo mondo mirange achiel kachiel. Kata kamano waonge kod gazet mar Daily Nation mano e yo lonyno manyasani. Kata kamano weche momipe gazet mar Daily Nation chalo kama gin weche go mag ng'anyo mingi peke ite mar 2 nyaka ite mar 8. Yud gazeti som kendo ing'e ane yo moro makare ni en gik mage matimore kar ka kiwacho ni chaos, rebellion kod oasis of peace mago bende nitiere kar kanyo. Ginya chopo yo machalo nade ite mar 4 kod ite mar 5 ochiwe kar kanyo keneno konde mopogore opogore mane ng'anyo bedo odiochieng' manyoro. Laikipia, Meru, Nyeri, Kirinyaga, Makueni, nitie Nakuru, Kajiado, Nairobi, Machakos, Kilifi, Mombasa, nitie Nyamira, Migori, Homa Bay, Kisumu, Siaya, Busia, Kakamega gi Trans Nzoia. 20 counties mago mane chopo nyoro e ng'anyo. Tiende nang'o e kinde ma magi dhi nyime. Warito winjo ni oganda dhi bedo kachomo kanye. Solomon Atito watieko. Wach mari mogik nyalo bedo mane odiochieng' ma kawuono weche dhi bedo mathoth. Josiasa da wuoye ng'anyo mobag nyoro. Jopiny da lose. Tiwacho ni ma nyalo bedo ni en tabu mar siasa. Onego manyne bende mana yo mar siasa mondo mi olose. Aparo ni onge weche mang'eny ahinya. En mana ni jowa nyaka ng'e ni seche ma iwinjo kowach ni ng'anyo en kiny. To temi timie gigi ma onego bed ni itimo kata kiny. Itim kawuono mar mondo mi kiny kik iwach ni gimono onego adhi aom kama. Kasto iyudori e kinde no endo to ibedo ng'at nendo ma samoro kata mana hinyruok moro nyalo yudi kata lisasi moro mane ok onego bed ni yudi ma itho. Kuma ne en gima lit ahinya ka samoro inyalo wito ngimani ne gino endo ma samoro ne okin achiel kuom jok mane timo kata ne odonjore. Aparo ni mano kende yo ma wabro konyo godo jowa mar mondo mi ging'e ni seche mowach weche mag ng'anyo to obila nyaka ging'e ni biro wuok oko marakre kodgi. Yes. Mane chal malo nyakoro mogi jwangi bedo mana kata kitang' e yuru to maitimo. Mane makelo e giko nyinga Cleophas Lodge pe Kisumu kanya kwar mokeo nyaka Chisango Janyalesh. Kafaya biro walore kikanya. Oriji masani nyakoro mogi jwang warome chenro mar mbako romo charano ng'aw duogo kae kod twak kod ikete mana karka.